en Duond Onagi. Purchase your tracks today. And Duond Onagi kama tayo Chuny and Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1 kakawuno en cheng tichario tariken tarika par dumara de kigaganario kopero koda uchel wanyisi no dicheng makawuno de bedo kachel koda Migosi Emmanuel Agwanda mabende chunka cha kaka jalar komno mar MCA mar railway ward Nyakwar mgojwang mamo mwado agomba kandi tuwadwane nito chalonade nike chose wuke pap kacha kendo duwaro dinyiso nito angomo mio odwaro kacha komno mar railway ward and geno mano mabende koro dhimio kacha japinja koro mgejwang wadhi gombaka kacha tonyiso ni to bende siasa mabende koro sebedo kao chwakore chutho de Kisumu County kachiel kod piny mangima to eto to wacho nango kaka chiel kum rowero miokete mane Chuny Onagi TV Adundo Jaluo ka bende tilono mar ariyo wadhi au kacha lai mago mag Facebook page Chuny Onagi TV TikTok Chuny Onagi TV YouTube Chuny Onagi TV mabende wakwae mondo mio subscribe channels magonyo koromgo jwang lo Facebook page Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, and then subscribe a YouTube channel maroma Chuny Onagi TV. Tilo mara rio bende wan kachagi number sim nyo koromgo jwang ponono ni ange gombo no mimiwa ote mari inya logo nwa sim namba mar nono abirio adeka chiel nono aboro angwena chiel adek aboro kata 0731084138 mano a line ma studio mabende nyalo tuduri kodwa chiel ka chiel kaluore gi kama intenya korongo jwang nyaka e studio kandi idhigo e mana kangwa mithulo mana kangwa seduogo bang break ar mana bang twak moko korongo jwang kwa kamano takathul makende maruaki Chuny Onagi TV Adundo Jaluo wacha kataka twak kachiel koda Migosi Emmanuel Agwanda ichionade. Achio maber Steve. Yeah. Amor kabisa kuma lemwestu kandi kende timo gi maber wanga Chuny Onagi TV wagwiro kamano. Erokamano kuom rwaka kae. Amor kabisa to wadwa tiyo gi opportunity maber mondo koro wayud nafasi mar wuoyo gi joreru jo-railways ward so that gibed gi telo makare ahead of the elections mabiro. Erokamano kauthulu makende mami mae kamera mari nyisna Uganda mane nito ichiu nade kachiel kod jo-railway ward mabende koro neni gi sani. Erokamano Onagi kuom tuning in to Chuny Onagi TV. My opportunity maber is an honor to be here today. Adwa gonegi erokamano. Un be adwa gonu erokamano kuom taking your time to utune in kae mondo winj ni an kaka jachung an gi ang'o manyalo ofau. To adwa ni atigi opportunity maber mondo koro ka by the time my interview rumo at least wabed gi pointers kama wanyalo chako tiyogo. Be adwa ni ung'e ni an iluonga ni Emmanuel Agwanda
onyuola Railways Ward kae e hospital ma district machon sani iluonge ni Kisumu County Referral Hospital. Life nate adak kae, ma is my home, and emomiyo ochopo time ma I feel ni we need to now be the change ma wawacho. Being a youth, being a young person, I feel ni my opportunity, my sawa wanyalo timogo maendeleo gi dongruok e ward wa ma Railways kae. Erokamano. Jandiko moro mang'ula miluongo ni Ngugi wa Thiong'o nowacho wach moro ni mafuta marot ok onego bed ni iwire pien wendo. Odwa to bende Emmanuel ni en wuod Luo koso be en wuod Onagi koso jale bamba. Nyiswa ni to Emmanuel en wuod kanye? First of all, Ginyinga full name is Emmanuel Otieno Agwanda. Agwanda, ha? Yes, koro an jo Onagi. Onyuola In wuod Onagi. an wuod Onagi. Onyuola sama gotieno emomiyo iluongo ni Otieno. Dalawa en kamoro iluongo ni Wachara. Mano is in Dhiwa constituency, Homa Bay County. Ward na madala kacha iluongo ni kwa Bwai. Wan iluongo ni Jokosoko. Koro mano e kama aye, mane kama my roots are, my ancestral roots are. But koro nikech weche sako gi weche manyo, jonyuol okelowa town kae, ema abedo born. I've been born here in town, in Railways Ward kae, like I said. To ase grow up kae, asomo area primary school. After area primary school, I did Mbita High School. After Mbita High School, I did Mount Kenya University, where I be student leader Mount Kenya University Kacha. And I pursue course milungoni bachelor's in public administration and governance. So as bet ngama wuod Onagi, temomi adwa konyo Onagi. Emomiyo abiro kae kawuono to use this platform mar Onagi mondo wayud opportunity to talk to jo Onagi. Yes. Erokamano maduong' ahinya. Tilno mar ariyo pod wamiyi mana tem kama be in wuod Onagi adier. Yes. Jodongo kane gichako ga mbaka kata mana ka bende nitiere wach ma bende ne gitimo ga poro, ne gitiyoga gi ngeche. Wabende kaka Chuny Onagi TV, Adundo Jaluo, wan kacha gi ngeche mwatemo ga puonjo kod oganda chakre wuok tich nyaka tich abich. Ngiro ma kawuono chieng' tich ariyo, oganda Luo nogo ngero ni dhano winyo. Isenjo ngero no ni dhano winyo? Asewinjo ngero no. Yes. Lernwa tiende. Ingeni mano wantiere school cha, niwacho ga ni ngero go gin gi maana ya ndani na maana ya nje. Na maana ya nje. Koro maana ya nje, dhano winyo, en niya dhano en, ingeni ka ng'ato otiyo gi the term winyo, e Luo setup sana sana, obiro gi sunga moro matin. Koro dhano winyo mini dhano en ng'ama kuyudo opportunity mare, kama onyalo goye matek, obo goye matek. Koro momiyo dhano en ng'ama oherre kabisa, ng'ama ritre kabisa, to en ng'ama given the opportunity mar shine, obo shine. To mano e maana mar nje. Koro maana to mar ndani, mano to ingeni koro dhi vari gi kaka ijiamini e Kiswahili kata e kinga dholuo. Yes. But aparo ni maana ya ndani mare mar dhano winyo en niya kanyalo wache gi English, it's a bit paradoxical nikech ingeni dhano is a human being. Winyo is an animal. So it is more or less paradoxical, but maana ya ndani yake I think anyalo settle on ni dhano deeds, activities ka motimo ema koro nyalo miyo dhano bedo ng'ama riek kata ok en ng'ama riek. Ka en ng'ama mjanja kata ok en ng'ama mjanja. Aparo ni that's what I can pull out from ngero no. Yes. Erokamano maduong' ahinya Emmanuel. Wacho ni koro iwuok oko kacha mar kawo komno mar MCA mar Railway Ward 2027. Yes. Kinde wacho kacha ni in jal mabende koro osedak Kisumu kande, onyuoli Kisumu kacha, isomo Area Primary School. Yes. Kendo gisane bende koro ang'eno osetelni kachiel kod jok mopogore opogore. Nyiswa gin mabende koro midwa kelo ne jo Railway Ward kata geno ma jo Railway Ward onego bed ni bedo godo kodi e sama chalo kama. Koro the first thing en youths. Adwaro bedo gi youths machiegni kabisa.
nikech I feel ni the future is ours tomorrow to ok wabed eni yanga. Koro this is the opportunity ma wanyalo tiyogo mondo wan be wabed e sirikal, ineno. To ka mulo e wach youth kanyo, nitiere activities mang'eny masetimo kata personal capacity. Asetiyo gi rowere mang'eny e county wakae, e ward wakae, kata constituency wakae asetiyo kodgi. Koro among the few things ma wanyalo timo gi youths wagi, first thing en ni youths wagi gionge tich. Tich onge e youths e ward wakae. And that is a national issue, but I feel ni an gi solutions ma wanyalo timo within the ward to make ni rowere mantiere e ward wagi yudo nafasi maber mar tiyo. Secondly, ward wani, as you know, en ofall kama ntiere let me call it art and craft. Most of them gin jo Jua Kali kacha. Most of them odak Obunga kae, Manyata Arabs koni. Most of them gin mechanics. If they are not mechanics, gin jo mariembo boda boda. Mano is just to mention the males. The female gini be gin ntiere mama fua, ntiere moko matimo uso e market gi. Koro onego wabed gi an plan is that wabed gi structures mamoko. Ntiere gimoro iluongo ni SME. En gima asetimo, aseteste, and it has become very successful. Through SMEs, wanyalo engage systems mamoko, mamiyo ji opportunities to start small businesses. Koro kisechako small business nini, bidii ni ema goli oko. Because one thing that is true is that once you start a business, a railway ward kai, then it is definitely going to grow. Nikech yudo ni joma tindo gi tiyo gi tiyo around markets kai, tiyo Jua Kali kai, gin joma wa interact kod gi pile. Meaning ni the clientele, the market is there. Koro what we need we need people to now get access to those funds. And that is something masetimo gi organization na found 7 years ago. It is something that we have been able to miyo rowere SMEs, small loans to start up their businesses. Mondo koro gibed gi mano. That is one. Secondly, in a line mar youth, ntiere gimoro iluongo ni education. Education is key. However much nowadays, jidwaro put it aside, but the truth of the matter is that education is key. Koro we need, through the Ward Development Fund, of course, wanyalo get more access for youths mondo gi yud bursaries gi mondo gi dhi school. That is one. Secondly, ntiere opportunities moko mawaseloso mawaseyudo ma we can use them very well to be able to get them scholarships. As we speak sani kaka wawuoyo, an gi osiepega moko mabe osebedo jomandiko proposals and the likes mar offering anybody ma atero kanyo, anybody who is in my referral, the only thing ma gidhi pay for is the admission fee of 5,000, and then you are able to do any course midwaro at TTI, Vocational Training Institute. Koro that includes carpentry, include masonry, those kind of courses. And koro through that, we will be able to grow ile consortium ya the youth. Koro man is the youth. So, and then one gimenewa, our mothers. I think nenyoringeni jua mar Kisumu ni en jua makali kabisa. And manakadho Aga Khan kacha, kisekadho Aga Khan iringo idhi yo Kiwasko koni. Ayudo ka ntiere mama moro mobet, okata mama achiel, gin ji mang'eny mobet outside Uhuru Market. Gionge kata mabul moro ma ginyalo kingrego from the jua. Koro mago e gik ma onego we look at. Ang'o momiyo obet oko, yet Uhuru Market is literally behind her. Ineno, the market belongs to them, so they need to be in that market. To ang'o momiyo they are not in that market? It's because of ntiere spaces kanyo, but spaces are meant for some particular people. It is not fair ne jopiny, it is not fair ne mama no maonge duonde moro ma onyalo address issue no. Koro adwa nyiso mama no
mantiere bath ndarano, an e duondi koro. Ane manyalo biro and I will be able to see. Nikech ineno aseneno. Apenja ni why are they not that? And that is why na interact gi moro to ng'isa ni wuoda nyithindo ntiere joma gigo losnegi. And that is not the case. One taxpayers, one joma reside in railways ward kai. We need to be able to get access to those things. And of course, not forgetting the fact issues such as sanitation, drainage, mantiere Obunga kai, the issues of insecurity. Mano e gik mago e shida machando joreru kai. To mago e gik ma nyaka wa address. I know some of them have been addressed by the current regime, but I strongly feel that we can do better. I can do better. Given the chance, I will do better. Yes. Erokamano maduong' ahinya maluongo ni Emmanuel Agwanda mabende koro wuok kacha mar dwaro komno mar railway ward. Miya kacha thuolo mondo nyiso ni to gin ang'o gin mabende koro owuok oko kacha mar neno ni jo railway ward odo kacha koro jwang. Samoro nitiere janen mabende koro neno chenro ni to kia ni samoro kamodake en railway ward. Ada mi thuolo ni makende mondo nyisa ni to railway ward chakore gi kanye to gigi kanye. Koro kalingana gi the last boundary review mar IEBC. Railway ward chako ing'e kama Taifa Park nitiere. Ichako gi Taifa Park, obiro kama nyaka Jua Kali. Kiwuok Jua Kali odhi nyaka Neta kacha. Kiwuok Neta oduogo Bandani kae Kanyakwar. Kisedonjo Kanyakwar, it runs all the way to Lake Basin Mall. Kia Lake Basin Mall kacha oduogo Nyawita kae, which is koro atemo ng'isi the lines. Koro anything inside line no is now railways. Mano koro railway ward. Donge. Koro wasechopo Nyawita kae. Koro obiro nyaka around Kibuye kae, odonjo Patel Flats, junction kanyo, then iduogo malo ni. Nyaka kamiluonge ni jora luongo ni Otro Street no. Yeah. Koro anything inside the mano is railways ward. And just to mention openly, wang'iyo places like Manata Arabs, wang'iyo a place like Jua Kali, wang'iyo a place like Obunga, wang'iyo a place like Nyawita, wang'iyo a place like Bandani, wang'iyo a place like Kanyakwar. Mago te gin areas mag railways ward. And asechako wuotho e ground, I'm sure ni I'm going to meet, if not all, then most of these constituents. Koro kata ka ng'ato kia, but in ng'ama ni mtandao, in ng'ama ni gi sime, kata bed ka bambe, be rest assured ni wadhi romo. Yes. Kiki bed gi luoro wadhi romo. Yeah. Ne jok mabende samoro isetimo godo romo gi magi gin gik ma ini wuon kaka Migosi Emmanuel Agwanda mabende dwa mondo ikelne jo railway ward. Kiwinjo gima bende koro timore ground, jodak ma railway ward gin ang'o ma gidwaro chutho kata gino magiremo? Gima giremo. For now, gima I know for sure, I've been to Obunga. Gima I know for sure and gimiluongo ni insecurity. Obunga is not secure. And the reason why Obunga is not secure is because youths wagi do not have something to eat. Chopo godhiambo, you have not made any money, idwa dok dala kech botami baba. And that is why king'iyo manifesto ing'iyo ni wadwaro engage the youths. We want to keep the youths busy. Jo Kiingereza wacho ni an idle mind is the devil's workshop. Sama ng'ato onge shughuli motimo cha, mano e time makoro insecurity beto. Koro I know insecurity is an issue, mano is one. Secondly, in regards to the World Development Fund, bursaries gi ok obedo kochopo na everybody. Most people are in lack of them. And mano is our money, mano is our taxpayers' money, and we need to access to it. Mano is achiel. Secondly, wasebedo gi telo ma is not representative, if you ask me. Nikech kila ng'ato ywak ni jatendwa masani ni okne ground, en kure. Because how do you address issue ma jopiny ka okibed piny gi jopiny? Kare issues mi address gi gin giwuok kanye? Koro mano be something ma jo railways ward osewachona. Secondly, ntiere
Jua Kali sector. They are now word that gidwa bedo relocated. We have not heard anything about that. Pok wawinjo ni to wan wachung' kanye. Wadhi bedo evicted. To kata wabedo evicted, wadhi bedo evicted titero wakanye. Mano gima pok obedo address. Koro mano gima nyaka wa address. And then also Jua Kali kacha be the working environment is not that pleasing. Nikech yudo ni iloso gari onegi donje buo gari to kacha en chuodho. Ineno, what do? You need to an overall do gik makamago. To ing'e ni we need a working environment maber, ma people are able to do their work, customer be mor gi tiji ma ng'ato timo. Koro environment cha nyaka bed maber. Yeah. Erokamano maduong' ahinya. Nyiswa ni to Migosi Agwanda dhi laro kom ni gi chama mane? Koro wach chama kanyo, ing'e ni sani ma to osebedo ODM zone ever since. Wan jo mausenindo ma Raila Odinga to wamiye respect mare. To the best thing ma wanyalo move, the only way ma wanyalo move, the best way to move en gi Duond Onagi, gi Chuny Onagi ma en ODM. But as at now, like I said, an adwa bedo jatelo matiyo gi jopiny. Adwa bedo jatich jopiny. Ok adwa bedo jatelo entirely, adwa bedo jatich jopiny. Koro mano gik ma sama wuothoga, sama loso ground cha, sama wamanyo voters, sama wamanyo supporters. Those are some of the things ma wawache ire. Emomiyo kata kineno poster mara, pok aketo party. But adwaro ni jopiny madwa yiera ni emomiya guidance on how to move come 2027. Emmanuel. Yes. Agwanda. Yes. Yonge party. Aukine onge party. Like I said, ing'e ni sani, do untiere factions ariyo. Untiere Linda Ground. Linda Mwananchi. Gi Linda Mwananchi. Jomoko wacho ni gine Linda Ground. Mano pod mana ODM. Mano pod ODM. Jomoko wacho ni Linda Ground. Ki Linda Ground, dong Mwananchi ntiere e ground. Koro ineno pod ntiere a lot of dynamics. So I feel ni pod en too early. Isewinjo kaja piny wacho ni Emmanuel ni to ng'ama ber ni lakini wakiano dhi kanye. Wakiano ochung' gi jomage. Igeni, let me tell you something. Adwa ni walera ne kama ber kabisa Emmanuel Agwanda nikech koro ja railway ward mabende koro ne chenro machalo koda kama ndie samoro gik mabende wacho gi omulo ngima ja railway ward. To kaka jalo bende koro di gombo no mbio koro mindo mio okonyi. Di ong'eni to Emmanuel Agwanda marwane. Bende odhi chung' gi chama mabende koro wacho ni ODM to en chama mar baba kende mie luor, koso dhi chung' kende independent candidate, koso dhi chung' gi chama mar UDA. Kech wan chambi madongo man godo wan gi UDA, wan gi ODM, kata bende nyalo dhi independent, wan bende gi DCP Gachagua bende kacha, koso ija kocha. Nani aduoki ni an jopiny madhi nyisa. Maka jopiny wacho ni dhi kocha tidhi adhi kama giwacho ni medhi. Ana represent jo Railways ward. To jo Railways ward gine magibo nyisa ni wadhi left, wadhi right. Nikech adwaro a people driven leadership. Nikech I feel ni sometimes key over sell a party, for example. You don't need to say you don't tell. You have a debt to pay. Mago is some of the factors people are not able to serve their constituents. Nikech constituents emoteri, ng'ato emoteri. Koro sama ng'ato oteri, you cannot perform. Iwinjo. Nikech sama pesa wuok, for example, mar Ward Development Fund, ntiere a group manyisi ni pesa ni nyakimi joma kama. To mano e gima ok wadwa. Wan wadwa tiyo ne jopiny te. Ing'e ni sani, the truth of the matter is, ground and diverse. One a period ma it is no longer ODM. You understand? For every 10 people, inyalo yudo ni there's kataka in minority, ntiere jomoko mantiere other factions, don't you? So what do we do about such kind of people? Wawegi oko nikech gichungi party mamoro kose wamigi opportunity no wabed kod gi piny wanyis gini okay 8 out of 10 wacho ni wadhi gi party machalo kama. Ji ariyo gi
wanyalo kelogi on board nade, nikech an adwaro bedo gi leadership ma encompasses everyone, ma love everyone. Emomiyo kata an gi migawo moro, jomoko osegoya kode ni ang'o momiyo itimo projects Central to ok in Okuyu, ang'o momiyo itimo project Northern Kenya to ok in Oria. But an gi heart mar konyo cha, iwinjo, an gi heart mar konyo ji. That's why ase construct a widow's house nini kocha market Milimani, ase construct a house Kisumu West kocha, Kisumu East, Kisumu Central, Homa Bay. I'm constructing a classroom gi migawona, nikech an okang'i boundary. There is no boundary to love, there is no limitation to love, there is no limitation to service. Emomiyo that is why git sani chamana yiena kendo mano biro mbele kae. Yiena mondo apenji e lo jo railway ward, nikech higa manyien wadhi e yiero. Dhi kawi thuolo maromo nade mondo miyo iamua ni an mae ma chama mabende awuotho godo? Dhi kawa gimoro, sani wasechako groundwork. Koro I think in the next 2 months we'll know which party I'm going to run with. Koro ja railway ore aoya gine mag kendo wadhi bedo kodgi e ground, wadhi bedo kodgi piny kamatis waka. Moda pinje ne to sani bende oganda ma bende koro dwaro kata kwayogi mondo mi giyier jatelo. Sani wacho ni jatelo neno mana gi timne. Nyiswa ni to railway ward kacha cha. Ere kaka isemulo ngima ja railway ward kata impacts magi e ground chalo nade? Well, sani wantiere gi gimoro miluongo ni resource center. Entiere wan gi go down Obote Road kacha. Wa feed street kids every Sunday gokinyi. Mano is a continuing project ma wasechako timo and at personal level. Mano is one. Secondly, Obunga kacha sedhi mang'eny. Nitiere school moro kanyo iluongo ni Emmaus, akia king'eyo. Wasedhi Emmaus kanyo, nwatero wafadhili moko kanyo, wakonyo nyithindo ma ne gionge gi uniforms, wamiyo gi food, to wachulo ne some of them school fees. E ward ka nitiere jo mang'eny, nitiere osiepega mamoko ma mechanics, ma watero nyithindgi e school. And the likes. During COVID, I was very much present in Railways Ward, specifically Obunga Kanyo, somewhere near Kanyameda hapo. Wachiwo masks quite a lot, and mano is one. And secondly, we were sitting a lot in regards to environmental conservation and ngamoero environment, and wasebedo gi pushes to be able to clean the environment. Wasitimo project machalo kamano Bunga Kanyo. In regards to promoting the youth and their welfare, asebedo gi wasani mamoko ma wase sponsor gi majower to sani gin somewhere. Mano iluongo ni empowerment. Mine wagi be sometimes sama gimoro yudre, like you saw the other day in International Women's Day. Wa celebrate gi, wa manyo negi mogo moro matin, gidhigo e ot and the likes. Asebedo very very keen gi area mar adolescent intervention in regards to HIV and AIDS, especially in the informal settlements kanyo. Mano nena katiyo gi Kemri matin, where we nwatimo project moro ma netemo reduce the rate mar contraction mar HIV and AIDS among the youth. Koro we've done quite a lot, and gima wa need sani en mana amplification cha. We just need it amplified, because ward ni anadwaro win gi a landslide. I don't want to win with a slim margin. Adwaro win gi a landslide. That's why I need everybody to be on board. Mana gi penja riyo kae to wadhi e break matin. Hii wacho kacha gima bende koro idwa mondo tim ne jo railway ward. Ukawinjo kimulo kacha weche ma motenore kor ka thieth. Yeah, koro thieth, mano is something ma we are working on. Tiere medical camp ma organize. Most probably bo timre resource center wa marwacha kata Obunga kae. Ma we look at wadwaro timo wadwaro kelo jite for medical examination, because I feel ni area one is strained in regards to health facilities. I think we only have 3 health facilities. One Ginyawita Medical Clinic,
wan gi Taimba, which is a private hospital, and Kisumu County Referral Hospital, mano which is district. And I feel ni population population was sani as at sani and around 44,000, right? 44,000 for 3 health facilities. That is something that we can be able to do better. Like I said that pinje maoko matin. I've been to Germany, I've been to Poland, I've been to Sweden and Turkey. And I know that gima ber and health facility, gi education. And like I said, an ng'ama nigi migao moti magiki. To an ng'ama Nyasaye ogwedho lweta. I can easily do a proposal to wayudo funding moro matin makelo thieth kata e gweng' kae. Koro that is why we need more facilities. Mantiere go, they are not enough. That is why we need talent centers where we groom and nurture these talents. Tere joma wase support gichopo somewhere. We need them to come back and teach these other youths that ma remain kae. Erokamano, achiel kuom gino mabende kelo yuto ne wuod mari mar railway en mining mar kware kata mana kunyo kware. Yes. Mabende jomoko oseyudo kacha konyruok achiel ariyo adek, to moko de go mondo mi gitem dhi mbele kachiel kod sector machalo kamano. Akendi mano to inyalo wacho nang'o? Well, in regards to kware, I feel ni what needs to be done. Don't get aware about the loss. Manu Abedo Machieg, the fellow is my good friend. And he lost 4 kids. Kwari no crutch is okay marach. But I feel ni what we need. Emomio sometimes I kupenja swali matek kata maber machalo kamago. I take them back to what I've studied. I've studied public administration and governance. It is basically delivery of services to the public. That is what I've studied. Koro mano mean if this is an income generating activity for some people, ama for most people, then removing it would not be the best decision, right? Mano would be better the best decision. The best decision would be gilu chik mawinjore. For you to operate a quarry, nyakibed gi the necessary documents. Nyakibed gi follow chik and fencing fence maber manyithindo ok nya biro to nini. And again, ingeni some of these things nyithindo go be dhie kuondego nikech they don't have access to some of these facilities. And that is why I'm talking about a talent center, whereby you are able to inyalo biro to wabedo gi resource center kanyo. Gimane governor ma Kisumu wacho ni mondo mi koro kware ma chalo kana mondo giwe kunyo. Advice mari de nyalo bedo mopogre matin ni mondo mi giketo bed maber matin. Ana feel ni gilu chik. Ingeni ka gilore, for example, the sad as it is, the damage has already been done. It's a very sad affair. And the damage has already been done. And gimatimre kae ni kilor gino, ntiere jomoko be madhi nindo kech. Mano also we need to consider. But then again, gini cause threat, or pose as a threat. Kata kiriembo gari, you can get an accident, don't but mano kumoni travel, right? Koro the best thing ma jogi nyalo timo, ginyalo keto chik ma very strict, ma it cannot harm ja oko. Ok nya hinyo nyathi, ok nya hinyo ng'ama duong'. I think that is the best thing ma ginyalo timo. Erokamano maduong' ahinya make mana gi kanyo koro mgajwang' wadhi e break matin kata mana weche magola kang' waduogo to wadhi chako mana gi somo ote mari. Wan kacha bende gi namba mar studio nyakoro mgajwang' ka po ni in kacha gi wach ma bende minyalo medo to igombo mana ni mondo mio wawinj dundi esdo kende kokala yamo inyalo ywanwa tole namba marwa mar 07 3 1 4 4 1 kata 0731084138. Mane namba mabende kigonwa kanto angwa make kangwa sae break kacha nyokronge juang. Luwa bende Facebook pages mwagwa Chuny Onagi TV Facebook page, TikTok Chuny Onagi TV, YouTube bende nyakora mga juang samene wakandie Luwa YouTube marwa kacha te subscribe YouTube channel marwa Chuny
Onagi TV. Kapod matai chenro ni en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1.1 kandi kachel koda moluora Emmanuel Agwanda mabende koro dwaro kata komno mar Railways Ward. Wadhi break matin kang wadugo telo no mar ariyo to wadhi chako gi somo ote mari tinyiso ni to pachi en mane. Wadugo bang sama chuo. Ma en Duond Onagi. Ma en Duond Onagi. Purchase your tracks today. Mana kama nyokurum gajwang akautulu makende maroki kende tulu mara Rio mar Duond Onagi Chuny Onagi TV Adundo Jaluo ma en cheno mabendo wakelo kacha jotelo mopogore kendo wago mbaka ka watudo gi kaachiel kod japiny kendo waneno ni to paro mane mabende jatelo ma bende edwaro kuom opogore ne godo bende nitire kacha geno ni wanyalo yudo kacha gino maber nyokurum gajwang mano momi wakelo ni kacha
thuolono mar go mbaka kendo mondo mi watwagi e Chuny Onagi TV. Tielo mar ariyo en tielo mari janeno kata mana jahera mar Chuny Onagi TV. Sama bende koro wakwayi mondo mi imiwa pachi kacha, inyalo gonwa simu kaka nawacho e namba mar 0731 08441 kata mana 0731084138. Mano namba mar studio. Ponono ni nyalo gonwa kacha simu krongo jong mondo mi wawinjre ni to iwacho nade. Kwa kamano to bende inyalo cholo na ote magi kacha Facebook pages mago mag Chuny Onagi TV, Facebook page, YouTube Chuny Onagi TV kato subscribe. TikTok bende en mana Chuny Onagi TV. Wan kande kachiel kod Migosi Emmanuel Agwanda mabende koro dwaro komno mar MC mar Railway Wanyo Korange Jwang. Wadhi chako kachiel kod ote mari to waneni to japiny wacho nango. Wan kande gi iluongo ni Dylan Ann wacho ni Agwanda tuko ndani. Vlad Collins wacho ni Agwanda yule mbaya, Agwanda top, Agwanda incoming, Agwanda team, Agwanda top. Then one guy get Tosh Tony wacho ni youth for youth. One gi Sterling sisi ndio Agwanda. One gi Kenneth Rwe wacho ni muluor Migosi Agwanda jatelo maber ahinya, otimo kendo biro timore. One gi Sami Odhiambo wacho ni we need young leaders, amor gi kijana mdogo. One gi Omondi Tatas Genga wacho ni Agwanda in Midhilandi. One gi Stephanie Munje amor kodi Ogwanda osiepa. And one gi Greg Nelson Ler, Cleophas Cliff ketokacha mea dek. Maggie Toby wacho ni Godspeed. Jimmy Gimme wacho ni More Fire. Jones Mavin wacho ni Man Agwanda Manuar. One gi Himax wacho ni more importantly the youth must chart their path for tomorrow. Then one gi Germinated Aura wacho ni somewhere there is ray of hope, it's coming. Then one gi MC Oduya wacho ni we are the change we have been waiting for. If we the youth we don't change the narrative, then who will? We have agreed that it's youth for youth, and as Railway Wards resident we have to be advocated for, and our advocacy will be delivered by the one and only Emmanuel Agwanda. Hashtag Pinyo se woyo, Pinyo se kao kore. The voice of the people is the voice of God. Inyalo yu anobende namba simu kache namba mari 0731084138. Nono abirio adek achiel, nono aboro ang'wen achiel adek aboro. Agwanda. Yes. Magi comments mabende wayudo godo wayude samachalo koda kama ndini. Inyalo wachange kuom oti mabende koro japiny koro uru. An gima nyalo wacho komudre gi mano eni agoero kamano matek kabisa nikech the support masebet kayudo en support mamini, at least gik mosebet kwa timogo they are being seen. To gima nyalo kwayo eni umed supporter, umed spread the gospel nikech at this point the only thing that we need any more people to know, more people to be aware that there's somebody by the name Emmanuel Agwanda machunge ko mar MCA mar Railways Ward 2027 to any answer mar all of the issues mawa face a Railways Ward kai. Kora agonu erokamano kabisa, agonu erokamano matek, tang'eni machiegni wadhi bedo kwa wuotho together kate ground kocha. Erokamano uru kabisa for the support. Erokamano penjo mana penji kwore kachada penjo mana penja achiel kato wadhi mai sima bende koro tiyo sane no wacho ni gino modhi tim ne jogo bende ng'ata mebone ka dhi kunyo kware kanyo to mondo mo togari te wang'. Koro ineno mano e siasa ma wadwa weyo. You know, at the end of the day wanyalo bedo gi varied opinions, but pod in dhano. Sami dwaro ni ng'ato to gari mar ng'ato, you don't know what that guy has gone through mondo nyiew gari no. Ikia kata ka en source of livelihood mare, ikia kata ka en loan. Emomiyo Steve, gini nyagwa bed gi a leader who is not just a local leader, a community leader with no qualifications. Ntiere chik ma ji luwo. There is protocol for some things. Okinya dhi e podium, nikech I'm very sure ni odhi e podium ochiwo directive no to oduogo ling. That's not how it works. Nyaki yud ni ng'ama okunyo kware ni
be en gi license, that is one. Maybe does not have the license, emomiyo ok oluwo chik mawinjore, ineno. Koro nyaka wabed leaders ma we look at both sides. Let us look at both sides, whether ng'ato supporti kata ng'ato ok supporti. Look at both sides. Kiseng'iyo both sides, use a diplomatic approach kaka itimo giki. There is no way a leader, a serving leader, nyalo wacho ni to mano ing'e ni advocate for violence. That is advocating for violence. Koro kisoto gari ng'ato erokamano what happens? gisani bende wano ka bende kweth ma ODM obiro gi slogan kacha mar Linda Ground. Linda Ground tende ni gidwa mondo miyo members mag kata mana jochama otimo tegno mar neno ni kombe tema chakore gi MCAs, MP, senator nyaka governor obed kombego mabende koro ODM mabende koro kao kombego, nikech ma dhi konyo gi mar dog yud gima iluongo ni power mar bargain and national government gi ker mabende dhi kao komno 2027. Iwacho nang'o? Gima nyalo wacho about that any gisani ODM manosenendo en Raila Odinga nowe ODM a broad based government. That is the arrangement mantiere kanyo sani. To like I said before, an adwaro bedo a people driven leader. Gima jo piny wacho is what we work with, because I'm just a mere representative of the people. Okadhi kanyo on my own personal mandate. Kadwaro timo gik at my own personal mandate, then you don't run for office. And in another same way, Daktari Oburu Oginga dwaro bedo gi negotiations gi ker marwa ma President William Ruto. Is the same way anbe kaka aspirant. Adwa ng'eyo ni party ma wadwa dhigo ni, does it have the people's interest at heart? Mano is what I'm after. It's not just about the party ni monda win. So what if I win gi party ma ji ok dwa? Be akonyo ji adier? Do you recognize Oburu Oginga as the party leader mar ODM? Oburu Oginga is the party leader of ODM. And Sifuna is still the Secretary General of ODM. Yes. Paro chalo nade? Gwenyruok mag paro ni kaka jal mabende koro sewuotho. Nyiso wakacha ni sewuotho loka isomo administrative gik machalo koda kamano kato bende said tiyogo ganda kendo believe gima bende japiny wacho. Inano ni gwenyruok mar paro kind barruok mar ODM dirioni. Inyalo nyiso kech rowere bende gini chando gi. Kabisa. Koro mae momi wan kodi kande kaka jatelo nyisa rawera ni ang'o monengo bene otim kata walu kanyo. An gi kwayo na. ODM is stronger when it's whole. The orange is sweet when it's whole. Emomiyo anyalo kwayo kabisa. Kata as much as gin gi paro ma different kabisa. Gima nyalo kwayo kuomgi en mana dialogue. Nikech sama onge dialogue, wadhi end up in demonstrations and conflicts and violence. To mano is one thing ma I stand against completely. Gimano kadwa engemana kata how I operate and violence. I don't like violence because in any violence, at the end of the day, ntiere ng'ata achiel, when people die, there's a family madhi timo burial. Koro an anywhere ma wanyalo tiyo gi diplomacy so that we do not get violence. That is what I'll go for. Emomiyo sani gima nyalo kwayo between Daktari Oburu gi Sifuna, the other faction mar Linda Mwananchi na Linda Ground, gibed piny kamoro achiel, because the main point is that wote wako ODM. Ing'eni gite gi fight for ODM in their own ways. Yeah, nikech nitire ideology ma bende gigeno kata paro mopogore. Yeah. Momo pinji ineno ka jomage man kare. Kata kweth mane ma ifel ni joge to wacha dir. Ing'eni koro unfortunately no kayudo the opportunity mar winjo from Raila Odinga. Ana feel ni the one person manyalo solve these problems and Raila Odinga. But now you see the problem come in where ng'ani Daktari Oburu wacho ni Raila nowewa a broad-based government. Edwin Sifuna, who is the Secretary General mar ODM, be wacho ni yes, we were in the broad-based arrangement, but for some time. Ibinjo. Koro there's conflict of interest kanyo, and truth be told, the only person mong'eyo adier, the one person who knows the truth
is someone who cannot talk, lying 6 feet under, unfortunately. Gigi wacho ni Ker William Ruto osetiyo maber ne piny Kenya kendo oganda Luo. Mondo mi Kenya odhi mbele, onengo bed ni Ruto imiyo kendo a second chance mondo mi otel na japiny. The other party wacho niya, ma en ker mosetimo marachie moloyo moingo mosebedie, kendo wan kaka oganda kata kaka jogo matindo waneno ni ochama na tama achiel. Ingeni one thing ma Onagi onego ng'e, development is our constitutional right. Okotim no favor. Him coming to Nyanza to Ochako project is not a favor. It is our constitutional right. The only advantage Mawa Yudo from being a broad-based government is that government projects are hastened. Emomi, for example, one tier give very good appointments against some of our leaders, Majo Onagi, somebody like Piers Omolo, Matthew Ne Kir. You don't know, being in government nigi advantage man. One, ntiere stability, ntiere peace. You understand why we are in the broad-based government. One tiere broad-based government nikech Gen Z revolution. And what led to that thing being stopped? Earlier, the broad-based government brought a faction moroma of those who are anti-government to be in government. Mondo new peace moromatin. But you know, there's a new evolving voter group. Milunguni, the common term is Gen Z, but I refer to them as the youth. The youth, gin faction before 2022, they were not really considered. But suddenly they are considered. Gin the first people who brought revolution mapoknone for a very long time. Koro, one thing that we need to understand, kaka Jaluo, any development is our constitutional right, and it should not be done as a favor. Koro awinji maber kabisa. In brief, ka penji ni to tend William Ruto kata mana tend Ker masani nene nade? Ntiere areas moko motimo maber, ntiere areas moko molak, molak kabisa. And mano gima, like for example, let me just use a very practical example. SHA. Ingeni nyocha wuoyo gi someone osiepna moro manyisa ni nochiegni wito owetene, wife ne gi nyithinde, nikech otero gi e osuptal, SHA expire just the month before, and ochulo mar 600 times 12 7,200, and for en mondo thiedh jogegi nonego ochul SHA. Koro ing'eni en ochulo 600 mar monthly cha, to kare gino kose expire itiyo 7,200. Koro apenji Steve, jajua kali wage ma on a good day ng'ato nyalo dhi ot gi maybe 500-600 shillings. Onego gol 7,200 kanye upon nyathi bedo matuo, nikech nyathi be ok nyis ni adhi bedo matuo next week. Nyathi beda matuo once. Koro nitiere issues moko ma I feel ni ka Ker President William Ruto nyalo address, then now we can fully endorse him. But ka poko address those issues, then I feel ni pod okwanyal bedo ni one term ama two term officially. Berne nyalo miyo yud koma 2027 kosirach ng'eny ma ok onyal yudo komno. Well, statistics wacho ni ntiere chances ma he might get a re-election. But me and what I know, a ground ingeni jibe menya jibe menya koro ntiere is very diverse. Ntiere joma supporte samo migi gimoro, ntiere joma supporte kata kaonge gimoro, ntiere joma supporte nikech the Raila factor. Koro as of now what we can go with, any statistically chances are is going to get a second term. To mano be is owed to the fact that ni most people argue ni there is no better option. There is no better option. Giwajo ni better the devil you know than the angel you think you know. Yes. Mind yake Emmanuel Agwanda kuchi tuwa dokacha, one term kose two term.
Dong koro ing'e ni mano to siri. Ing'e ni iwacho ga ni kura yako siri yako. To Agwanda party en siri. Kura be en siri. Gige okiange. Ok ni okangi. Ing'e ni an ng'ama I'm a strategist. Party ni kae pando. Asono ka bende chaki pando. An ng'ama strategist. An ng'ama ing'e ni there is no need anyisi sani, for example, ni ane one term. Kiny kinena kamoro iwinjo ni alando two term. Ing'e ni mano, ing'e ni as a leader, you are the voice of the people. In a mitology, you are taking people towards a certain direction. Ntiere jomoko maka wacho sani ni one term, to gidhi dong' e one term katete mang'o gidhi keto one term. Koro for their sake, nyakwa ng'ini, nyakwa we, for their interest, where is their interest lying best? Mano is what we are trying to, mano e gima temo wacho. Interest mar japiny en kure. Erokamano nyakurango jwang' kamoro amora mentira ka thuolo makende magoni erokamano maduong' ahinya kuom medo kwa mod med kete mana e Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Kapok watieko wan mana gi penj achiel kandie. Nitiere gino bende na penji kachacha to apani duoka matin to adwa mondo ilera nikech aneno ka bende pod rawera mabende tin to challenges niga tiere chutho ne mondo miyo rowere od telo kendo ywak bende osebetie. Ni okuthoro ga yudo gino mabendo dwaro nyisa ne kata jahera mar Chuny Onagi TV ni to ikruok mari chalo nade e ground nikech okindi kenda ng'eno bende wan gi jok mabende koro osewuok kacha laro kom no wan gi the current MCA mabende koro samoro be nyalo dok wan bende gi jo chung mopogore ibende kaka achiel kuom rowere mabende wacho ni rowere bende koro chung kodi nyiso ni to ikruok mari chalo nade. First thing, current MCA ok nya dok. Mano nyakwa we remove out of the way. He's not going back. Odi MP. Kodwaro dhi MP, wanyalo endose matin. Odoko soko dogi. Okodogi. MCA Railways 2027 okodogi. That one take it to the bank. Okodogi. Mano kaka ground wache. Mano e kaka ground wache. As early as today nantiere jua kali. That guy is not going back. Is not going back. Mano nikech nan kode kato no wacho no osetimu tije madongo. Mano ber, otima. But us we are going to do it better. Wadhi timo ineno tich mojo ni otimo madongo. Ing'e ni dongo en relative, en relative. In all aspects, en relative. Koro dongo mare is not dongo marwa kaka jo railways ward. That is nothing. Mano we want to now put makoro gisani wawachi ni koro the current chatisechwa doko. Mano osewuok e picture. Mano osewuok. Sani wawuoye an ng'ama nyalo tala matin en another youth machalo koda. Aseneno posters mamoko jodongo moko chung. That is okay. In fact, I love democracy. We gichungi te. Ng'ama nyala tala en a fellow youth because right now it's our time as the youth. To youth adwa ekonomano. This 2027 election, the youths are the ones who are going to lead. Ineno kaka watimo oversight maber. Do you know President Ruto was very, very scared when the Gen Z revolution was there. Watimo oversight makata Senate pokotem. Ineno. Koro, we are the voice and we are going to be the leaders of tomorrow. Mano is what is there. Koro en opak his things. He's not going for a second term. Mano is one. Secondly, ipenja ni apangra nade. An ng'ama nyathi Nyasaye be an gi a few things matimo. An gi biashara ga matimo. And one thing adwaro kete ler. I will not buy a voter. Okanya nyiewa voter. I will share with you gima dwaro ni watim. If you feel and if it aligns with your beliefs and you see the vision, then I beseech you to join the winning team. Mano is one. Secondly, in terms of logistics and the likes, mago gik ma wasejipanga maber, to kaka wasechako run for this office, wadhi nyono breaks chieng' wachamo muma 2027. Kora jipanga. Okine ka ponono ng'ato chungi party ma ODM. Okine ka ODM nyalo chamo railway ward.
ka ODM ochamo Bine no ka party nigi ndadho moro kanyo. of course ka ODM ochamo railway ward mano mean I'll be elected MCA next year under ODM. That's what it means. Yes, that's what it means. Yes, the thing is I'm going to be the next MCA for Railways Ward in 2027 and I'm doing gik moni winjire ni otimre. I'm doing the groundwork to house apanga kuonde moko. Dongi ninge gigi apanga kuonde moko. Erokamano maduong' ahinya kuom Agwanda kamoro amora mitira ka thul makin magoni. Erokamano maduong' ahinya kuom kete mana e chenro mar Chuny Onagi TV Adundo Jaluo chakre no achaki nyaka gi sama bende koro wachopo e giko mar twak machalo koda kamandi. Non kande kachiel koda moluor Emmanuel Agwanda mabende koro wuok kacha mar dwaro komno mar Railway Ward. Winjo kako wacho ni 2027 nyaka kuom Agwanda enema edhi lande ungo ng'at mopogore kode to enema timbre nade enema edhi lande wacho ni pangruok bo pangre maber nyakoro mgejwang'o mekoro onge luro kacha kapok watieko taka thul makende magonero kamano kuom injaneno mabedo kete Chuny Onagi TV chakrano wachakiro kamano kuom ote mabendi oro wakanya kuom Agwanda erokamano ne jalo mabendi follow wa Facebook page odicheng makawuono mabendo chako luwo kache TikTok page erokamano ne jalo mabendi o subscribe YouTube channel maro ma Chuny Onagi TV in mabende podin kanyo kapok subscribe channel maro mar YouTube page mar Chuny Onagi TV en kwa maro makende kaka Chuny Onagi TV mondo mi subscribe channel man kuom Agwanda agwero kamano maduong' ahinya bende ne Felix Omondi ma en ja camera marwa ma station endo kamano maduong' nya kuom keto mar Chuny Onagi TV kachiel ko director ma program ni ilongo ni Junior Omondi kachiel kod Medusa ma chenro ni Nelson Mandela Okore ma bende koro tiyo matek maneno ne yudo chenro ni achiel kachiel gi wan bende gi wendo amole West Dukandi ilongo ni Sami. Yes, Samson. Sami, erokamano maduong' ahinya kuom chopo ji nyalo paro ni Sami 001. Oh, ji nyalo paro ni enen. There will be signs of victory. Kwa kamano erokamano Sami benda ka thul makende wago erokamano Emmanuel Agwanda kapok watieko mae kamera mari ponono ni gi ote mabende jalo onyiso japiny kata mana gima nyalo nyiso jo Railway Ward ka bende koro watieko wan ka gilongo ni Lavenia Kinyo wacho ni Youth for Youth Manu Agwanda. Wach ni mogik. Yeah, so again erokamano uru for tuning in Chuny Onagi TV. I also want to give a lot of respect, say thank you to the team mantiere kae. They've been very hospitable. Girwaka maber to give me opportunity mar usora mondo e kom mar MCA. Ne supporters wa are still tuned. Adwa wacho ni thank you very much for taking your time to sharing the dream kodwa. Agwero kamano kabisa. Wadhi change ward ni gi what is necessary. It is high time mondo wabed gi jatelo ma is people driven. Une ma umiwa issues ma wadhi address malokocha. And so I want to ask you gi rom kunjufu kabisa ni mondo ukonywa mondo wa realize this dream. I can tell you for free, I can tell you for a fact, you are not going to regret it. Nejo mapod are swayed gi telo masani gi maybe you are a team moro. Adwa kwayo doguru a team moro ni mondo wa team teach together. Kaka wawacho gima daktari Oburu temo timo sani. Otemo bedo ni en be new government obede serikal. To gima an be adwa kwayo joma pok make up your minds. This is the winning side. I am fit for the role and I will definitely deliver. Portfolio Mara speaks for itself. I've been a manager, I've been a director in my organization, and all the projects that I've started are still going on, and we're doing it to the best of our abilities. Koro adwa mana kwayo to kanya ul kwayo mondo usupporta. And I'm very reachable. You can reach me on any platform whatsoever so that we might be able to work together. And I'm abo biro dalani wabo chamo lunch. Mano etelo ma wadwaro. Ok wadwa telo ma as if jatelo en mystery. No, wadwaro telo ma ng'ato nyalo biro kamoro to bedo kodi, winjo grievances mari, to mano kaka wanyalo move forward. Onego wabed telo ma one on one. I mean, MCA is the lowest
is the lowest elective seat in the Kenyan constitution. Kanyalre be onego ang'eu kata te. The 44,000 of us onego ang'ere. And that is something ma wadwaro work towards. Emomiyo most of my answers ma achiwo kai, ogin personal answers, but gin answers ma adwaro ni owuok from un. Ko akolu to come into this inclusive campaign so that wanyalo yudo telo next year 2027 Kanya Sai oyie. Erokamano watiko gagi tosh to wachni Sami Agwanda ano Lutino wachni go for it ndugu. Erokamano madunga nyenye kwa mgoj wangu mkete mana Chuny Onagi TV kama netai Chuny and Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wanto mato Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Ngero makawuono ne en dhano wenyo Oritu Masane.